Nyinga en George Bati. Komishona mar duol mar IEBC Irene Masit koro chalo ma ochomo kama wuoke duol no bang' Aput manchane timone nonro puodho ni mondo migole oko apis. Aput no ndiko ne jatend piny Kenya William Ruto bang' timo nonro margi kendo yango ni neno nyiso maler ni Masit kod Lange ne oketho chike kaka ne gitayo yiero mokalo. Kaluwore kod pogruok manobedo e duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC manomiyo komishonas ang'wen othir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Aput manochuogi gi jatend piny William Ruto mondo non komishona Irene Masit kaluwore kod seyo ni ne giketho chike kendo keto piny Kenya e andaki kotenre kod chike mag yiero koro golo duoko mare. E lipot margi ne jatend piny, Aput no manotelnegi kod jal bucha Grimo Chelule onyiso jatend piny ni neno mane giyudo oyango malong'o seyo ma oket kuom Masit ni gin adier kendo ni Masit ne oketho marach chike mag yiero. Aput no koni bang' yango ketho mar Masit nyaka koro teche oko kaluwore kod kidieny mar 25 kare mar 1 kod mar 6 mag chike mathurka. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Masit. Aput no bende wacho ni Masit kod komishonas mamoko adek moting'o Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi ne oketho chike mapacho ka motenore kod weche mag yiero ahinya e kinde mane gidhi gichiwo twak e magawa mar Serena ka githir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Aput no wacho ni ma ne nyalo miyo jopiny bedo kod to gi duol mar IEBC kendo tungo pach oganda jo Kenya. Lipot mogol kod Aput motelne kod Mchelule owacho ni Masit ne oyie gi dwaro mar jochung' mag Azimio mondo lok duoko mar ombulu mar jatend piny ma kaluwore kod Aput no ne winjo bed ni yango Raila Odinga kaka jaloch kata duoko jopiny e ombulu machielo. Ma giwacho ni nyiso ni Masit noyie mar rocho duoko mar ombulu kendo noyiengore nyakonchiel. Kichiwo ne lipot no e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto opako Aput no kuom timo tich mong'ith e wi bura mar Masit ka owacho ni ma en ranyisi ni onge ng'at moro amora manigo teko moloyo chike mapacho ka. Congratulations for discharging that responsibility, and it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution and that none of us is above or above the law in whatever manner. Jatend piny bende owacho ni en gigeno ni e kinde mabiro bede migepe mag piny owacho biro tiyo tich mong'ith ma onge dok chien moro amora kata obedo ni gikalo e bwok ma wuok kuom moko kuom jotelo mapacho ka. I am hopeful that in future processes and institutions will be built that have sufficient competence and build on the firm foundation of the law and the Constitution so that they can withstand any influence or threats or all manner of blackmail that sometimes accompanies public office. Bura mar Masit e nyima Aput no nochakore dwe mar 12 higa mokalo kendo ruma yanga tarik 21 dwe mar 1 higani kama ne en jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod komishonas Abdi Gulie gi Boya Molu ne ochiwo nendgi ka Irene Masit to ne ochung'ne kod okil mare Donald Kipkorir. George Bati, Ramogi TV. Kowuok e mago motenore gi weche mag